Kawuono wadago tarubin kawamenyo weche mag choko osuru kata chike matayo choko osuru pacho kae. E chakruok mar dwe mar auchiel, ng'anyo nobag pacho kae, ng'anyo magalamoro. Ojende matindo maotis kanyo ni Gen Z nowuok oko mar kwedo paro mar chik mar omenda. Nen mano mageto wechegi mag osuru. Thothgi nen mago mane dhi hinyo gigo madhano tiyo godo ahinya. Yuak makamano winj sirkal ne owuo, telo manyien ne obiro. Telo manyien ni kano biro Nyakura Mogejwang', mane kama keto jatend migawo mar omenda John Mbadi, kama koro nyaka chike los matayo wechegi mag choko osuru. Tinende kata twak mawinjo bende kod Ramogi TV man loso godo ka Sharon Ong'aw kelonwa twak odiochieng' ma kawuono en paro mar duoko moko kuom paro mag chikego mawacho ni ne beyo to kata kano wit machate duto moko nego bed ni duogo. Moko kuomgi iwacho ni keto tax exempt ne mwandu machalo kaka makati, mago bende itiyo godo kod oganda mathoth ahinya ka sirkal geto mano mar choko omenda mathoth ahinya mondo mi pogruok mantie iye kanyo kata wacho ni bugo manodong' maromo kacha bilion 150 inyane ni ijase yo machal nade mondo mi jo Kenya oyude fungruok madwarore. Abedo kodi ka nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mukeo nyaka Tsango tantiere kae kod jalony e weche maga osuru CPA Zaki Masiro oyawre kendo machiegni. Oimore Cleophas. Oimore mos awoni podane rupiny kata kamano machiegni odhiambo makawuono. Erokamano. Owuok e Zakayo ochopo e Zaki. Ang'o timore? Osuru mathoth koso noloke yo machal nade? Mane nyinga to duto bende nyinga. Lakini officially to Zaki. Erokamano. Koro nyaka sani ko Nyakura Mogejwang' wan ka gi CPA Zaki Masiro ka wadarange kachiel. En paro mano mar duoko kata mar keto paro mag chik mag omenda moko mane owito oko koro yudo thuolo maduogo. Achiel kuom gima bende kelo paro mathoth ntiere karka iwacho ni en mano mane geto gigo molos kod plastic eco levy tax. Tiende nang'o ka gigi duto bedo karka? Jatend migawo manyien mag weche mag omenda John Mbadi okawo ndara makare. Cleophas, sama wang'iyo eco levy to wabro ng'iye e yore mopogore opogore. Nitie rachne to nitie berne. Mamago wabro ng'iyo. Lakini kiwinjo kaka owuoyo to gi kaka wawachni ta osuru samika osuru kuom jopiny. Nitie maana mar osuru. Wachak gi kanyo. Ni ang'o momiyo osuru iketo e mwandu ma dhano timre nade tiyogo. To abro mna mulo moko mathis. Ai kora bro konya duoko penjo ma mi penjano. Osuru number 1 itiyogo mondo sirkal oyud pesa. Magiriembo go chenro maggi. Mwawacho gi kizungu ni revenue collection. Koro gi osuru yudo go ang'o? Omenda ma sirkal riembo go chenro gi. Mano function number 1. Function number 2 nyalo bedo ni kawacho gi kizungu aboloko gi dholuo to regulate harmful consumptions. Tiende niya, osuru itiyo go mondo gik maricho manyalo bede ma dhano nyalo chamo kata gigo mahinyo ngima dhano. Koketo osuru malo to bechgi bedo ang'o? Malo. Ai ka bechgi osebedo malo to bedo ni japiny koro ok nyiewe ahinya. Tiende ni consumption mare kata chame kata tiyo kode dok timre nade? Dok piny nikech en gima harmful. To kendo wanyalo wacho ni osuru kwa wacho ni consumption of harmful goods tiende ni kanyo bende mawach kata mana eco levy giri biro bede ni to gik mwatiyo go gi nitie gik maricho monego bed ni ok watigo. To king'iyo ko wacho ni eco tiende ni giwuoyo about alwora. Giwuoyo about environment. Ere kaka ginyalo timre nade? Protect kata ere kaka ginyalo keto alwora kik timre nade? Kik kethre gi yore mag plastic. Nikech adieri king'iyo ibro yudo ni jwala entie kila mahali. Dala kucha bende kan wadongo. Jwala nok dwane dala nikech kata dhiang' nyalo chame. To ka ochame kelo dhiang' kochame to timre nade? To. Mage environment mwatimre nade? Mwawuoye. Kidhi e bombe kata Nairobi ka tibo yudo ka plastic kata kube kata plastic chupni motigo gi. Ji owito gi drainage system kata trenches. To gi block ang'o? Gi block drainage. Imiwinjo ga ni diere makoro koth chwe to pi otimre nade? Oula inyo ji nikech kama oula nego bed ni ringe otimre nade? Plastic odino. Mago nitie.
Koro ere kaka itiyo go osuru samoro mondo okony mano. Itiyo go osuru ikete wi plastics. Tiende ni plastic bedo expensive koro. Ma jok maloso mwandu mikete plastic koro nyaka par. Iwacho ni outside the box nyaka gipar oko ma giwacho niya ka plastic koro bedo expensive kama kata ka beche ni malo to koro nyaka wamany gima watimre nade gima waloso go gima waboyo go mwanduwa mondo chop ne japiny manyiewo mwandu. Tiende ni koro gibro paro mondo gichak tiyo gi gigo mok timre nade gigo mok hiny alwora kaka sirikal dwaro gi kata kako onego bet ni bet. Samoro ok en initiative mar sirikal, wabe wan wawegi onego wane ni alwora timre nade oriti. Lakini ipenja ni to warieyo right direction koso ok warieye. Ok warieye. Ng'e gimomiyo ok warieye? Kane ng'iyo finance bill kata mana chike mag omenda manikele od bura 2024-2025 mano onego bed ni riembo chenro mag sirikal e higa 2024 kod 2025 ni neno ka nyogole oko. To gimomiyo nyogole oko ne nikech dhano ne ng'ur ni to gini okel taxes, okel osuru moko madhi hinyo japiny. Ma is one of them madhi hinyo japiny. Nikech nya winjo ka Mbadi nyowuoyo. To Mbadi nyowacho ni gigo basic commodities mag jopiny gima japiny tiyo ga ahinya cha ok gidhi kete e levy ni. To eco levy ni en mano osuru moro miketo mondo timre nade okonya alwora kik alwora timre nade kethre. Koro mkati kete ang'o? Mkati kete jwala mago one of the things ma timruok nade mikele eco levy. To eco levy ni nyineno ka chien kacha nyiwacho ni 150 bob tiende ni siling 150 ewi kilogram achiel mar ang'owa mar jwala kata magi molos gi plastic. Tiende ni kane ng'iyo report mar Kenya Association of Manufacturers ndalo cha ne giwacho maber ni gini ok gineno ka dhi hinyo gi nikech ewi mkati achiel mar siling 65 obi medre gi siling 9. Iwinjo? Tiende ka gigo kwandgi to ewi mkati achiel siling 9 dhi timre nade dhi medore. To chien kanyo nyineno ka kendo kanye giwacho ni VAT be gidhi kete e mkati. Koro mkati achiel ni nigi VAT to eco levy bi oket ka osemedre gi siling 9 ewi mkati achiel ne dhi timre nade ne dhi bet malo. Sama giwacho ni gidwoko gini ber ni ang'o ka mkati beche nyalo dhi kata gi siling 9 kadhi malo gi siling 9. Lakini mana tiyogo mana kaka example mo bende madhi ji tiyogo piny kacha mano mar tedo obedo ikete ang'o iboye gang'o gin gi plastic bottles and plastic yes gi kubni molos gi plastic. Kacha bende kanwa ng'iyo to niyudo ni bech mo dhi malo ka eco levy ni otimre nade obedi. To sama waywago pek mar uchumi waywago pek mar bech mwandu mane gima japiny timre nade ywago. To sama eco levy obiro bech mwandu dok piny koso dhi malo dhi malo. Teno ni jopiny no dhi kata mong'anyo mowacho ne sirikal niya gigi richo tadieri giricho. To an kaka jalony ok oyiena wacho ni rach to kawacho kaka onego bed ni timruok nade ilose. Kaka jalony sama wuoyo onego bed ni ka criticize ta suggest ni kawacho ni rach tang'iyo ni ere kaka inya timruok nade kaka inyalo los. Nikech kanyo bende mednwa ni irango